mane onego bagi alap ma Cardinal Otunga High School ne ochwal nyime nikech luoro ni arita kwe mag kanyo ne dhi kethore bang' johera mag timbe ariyogo pong'o i pap. Jobag tukego nochuno mondo ochung tugono, kata kamano johera mag adhula nochiwo ywak margi ne chenro mar bago tukego e alap matin. Tukego ne onego bagi alap mar Gusii Stadium, kata kamano alapno pok gedo mare orumo. Wachako maber kendo activities ma wan godo kawuono gi osebedo kadhi maber, but adwa ni mondo akwa ni kane wadhi Cardinal to wayudo ka ok wanyal go mpira achiel mane en Kisumu Day kane nonego bed ni gocho gi Agora Sare. Mpira no nigi support ma otamo wang'wa. According to rules mag ministry, idwaro ni mondo security mar nyithindo mondo ng'i to pap nopong' kabisa, ji odonjo nyaka i pap makata kuma nyithindo dhi goche